Ramogi kamara intiran gigeno ni idhi maber odiochieng' kawuono ni Ramogi tarik 21 dwe mar adek 2023 arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokalo e Ramogi TV. Wan gi mathoth mwaikoni koteno gi weche mag ng'anyo manyotimore nyoro bang' ng'anyo ni. Diponi weche mag ohala pod nitiere kod chochni koso chenro dok e wang'e. Magi to kod mamoko Ramogi koting'o weche mabende otende kod dok e sikul mag jopuonjre manyiso nitie yweyo machuok mara mid-term. Bende waluoni mar ng'iyo ni to bende jopuonjre odok mondo mi odhi somo margi bang' ka nyoro odiochieng' manyoro nitiere pek manyobede yore mag chopo e sikul mag jopuonjre ahinya to e bombe manyoro ng'anyo dhi e nyime. Nyaka gi sani Ramogi nitiere paro mosegol kod kwetha mag jood bura masiro piny owacho i wach mar ng'anyo manyoro gin ka e weche manyien mag Migago. Mokwongo wayud thund weche. Jo ohala moko kwano lal ka jo siasa pod yware wi ng'anyo mag jo Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jopuonjre mag mbalariany ma Maseno bago ng'anyo e wi tho mar nyawargi manyo kiel kod magina e kinde ng'anyo. Kuna mashule ingine karibu 10 ambaye pia hawana walimu. Hapa tumepata mwalimu mkuu peke yake. Hakuna, na kwa sababu ni local, hakuna walimu wengine, kila mtu amebeba na maisha yake. Oyangore ni sikunde moko apar poko yepo ya alwora mabaringo kaluwore kod rochruok mararita. Ramogi nyaturi kodwe nambari 360 kata bende nyalo luwo weche gi kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Ramogi bende nyalo weche gi manyien ka iluwo Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Kifollow tibiro yudo weche gi achiel kachiel gi thuolo ni mwakel ni weche manyien mag Migago. Orwa dhi nyime rani mondi ber kod chakruok nyaka giko kamoro amora maintie mondi ng'e mathoth motende kod gik matimore e piny Kenya kod alwora mare odiochieng' makawuono. Nyinga en George Bati. Jotelo e duond bura mar UDA Kakamega kod Kiambu kwayo jatend piny owacho William Ruto mondo mi odinite ne ng'anyo ma jo Azimio lando ni gibiro timo wuok tich e pacho ka. Jakom mar duond bura mar UDA bade ma Kakamega Jared Mukosi kachiel kod jagoro Kaburu olero ne ng'anyo mag jotend Azimio gin mago mag yudo kony giwegi kendo ok gin mag kedo ne rate jopiny. Gikwayo jatend duond bura mar ANC mondo mi kik donjre kod weche mag UDA kata obedo ni gin e riwruok achiel. Jotelo mawuok Kiambu bende omedo seyo jo Azimio ka giwacho ni ng'anyo medo mana rocho uchumi mar Kenya kendo ok en yo manyalo reso uchumi kaka jo Azimio temo keteno. Tumemkataza rais ya kwamba we are not ready to partner in governance na watu wa Azimio. Uchumi umezorota leo. Kuzorota ya uchumi wa leo katika nchi ya Kenya umechangiwa pakubwa na Mheshimiwa Raila, umechangiwa pakubwa na serikali ya handshake. Hiyo maandamano tuliona inasitisha mambo mingi sana ya maendeleo, mambo ya biashara, na tena ikaingilia mambo ya watoto kurudi shule. Na maandamano sidhani itakuwa na matokeo yoyote, kwa sababu ukitaka kubadilisha kitu iko njia mingi ya kubadilisha. Na tukiweka maisha ya nchi yetu mbele, sasa zile mambo yetu tuweke kando, tuinue nchi mbele ya sisi kujiinua. Wadhi nyime Ramogi. Anyuola mar japuonjre moro mane nie ike mar adek e mbalariany ma Maseno mane obila ochielo kod magina e kinde mang'anyo mar jo Azimio dwaro ratiro margi. Wuon William Mayenga ma jahigni 22 wacho ni nyoyudo wach wi tho mar wuode kod buok maduong'. Joash Mayenga ma en japuonj e sikund sekondar ma Birongo wacho ni wuode ne somo lony mar puonj e mbalariany ma Maseno motelo ne tho mare odhiambo manyoro gino makoro otieko lek mare kaka janyuol. Wach ma kamano bende osir lwedo kod Evelyn Miruka ma en min ode mane oseyo obila kuom nego wuode kata doko ne wuode ok en janjore. Ringre William Mayenga ne oter nyaka e od thieth ma Maseno Coptic Mission motelo ne bero mibiro timne. The trigger came from the police. We were triggered to respond.
We were peacefully demonstrating until the police started throwing tear gas at comrades. In fact, when they started throwing tear gas, it's the comrades who were trying to quell them down. We had no bad intentions because at that point, before William was killed, nothing was destroyed, nobody was injured until they killed William. Nilipata hizo habari kwa mshtuko mkubwa sana. Nikaambiwa mtoto ako hospitali na wakanidanganya eti hajakufa. Kufika nikaambiwa uko kwa mlango mtoto alikufa kitambo. Sasa ninahuzunika sana, mtoto wangu first born Tadia Maseno. Nashangaa mtoto alifanya nini kuoa mtoto wangu, si bandit. Badala ya maskari kutulindia watoto tena wanaua. I've lost my child. Walikuwa jovial eneo. Walikuwa very jovial. Last week, just on Friday or Thursday, tuliongea na yeye. Owere kod mano motende gi weche mag masira mane otimore kinde ng'anyo mbalariany ma Maseno. Masira mane otimore kinde ng'anyo mbalariany ma Maseno, ma bende winjo ka lit mar nyodo janyuol ema winjo nyako Ramogi. Wadhi nyime kendo koro wadonje weche motende kod mag siasa. Jotend duond bura mar UDA bade ma Kisumu oseyo kweth mar Azimio kuom bago ng'anyo ma bende ne omiyo monji apisi mag duond burano manitiere alwora ma Nyalenda. Jo UDA wacho ni ng'anyo manyo jo Azimio wacho ni gitimo mar sundo sirikal mondo mi ores jopiny koro kelo mana lal ne jopiny ahinya to manyo oketh mwandugi kod joma nyoriwore e ng'anyono. Jotelogo medo seyo jowadgi manie kweth mar Azimio ka giwacho ni onego jo siasa otwage weche mag dongruok ok cholo ng'anyo maketho lwasi mag tije kod ohala. Ne giwacho magi e boma ma Kisumu. Yogi kao gimora mora, yogi destroy mtokni, gikao pesa, gikao computers, gikao gik mang'eny, nyaka kada chiemo gini manyo watedo gikao. Ka gidwa ketho kae mondo ofis kik bedi. Ok wanyal bedo ni ofis ok bed ka, to offices mag ODM to nitie Bomet, offices mag ODM nitie Kericho, nitie Eldoret, Kiambu, Embu, and everywhere. Let them remove their offices. Gi goal offices gi mondo giwach ni koro offices mag jomoko ok bedi. Wakone jowa ni gima gidwa timo ni ok ber nikech offices mag ODM be ni kuonde moko ma e pinywa mar Kenya ni. To gima timore ni watiyo gi nyithindwa mondo oketh gige magwa wa joluo wawegi. Hapa nitiere jo ODM kata Eldoret, nitie jo ODM Narok, nitie jo ODM Kikuyu kocha Kiambu. Okapar ni nonyisgi kido moro maparo ni joluo nyisowa kaeni. Kata ambe aja luo, to timno makoro oketi yudhe timo ka, oken gino moro maber. En gimoro monego bedni bedo condemned kabisa. Riwruoge ma ok mag piny owacho majiwo kwe alwora mar Nyanza okwayo oganda ma yuoro e ng'anyo mag Azimio mondo mi otim ng'anyo e yor kwe ma ok giketho mwandu. Kotelnegi kod director mar Champions for Peace Eli Opondo. Gijiwo jopiny mondo mi oluw chik kata e kinde mag ng'anyo. Gijiwo jodak mar alwora ma Nyanza mondo mi kik keth tipo mar kwe ma osebetie kata e kinde yiero mokalo. To sama ji demonstrate bende wakwayo jopiny ka demonstrate kik waketh gik moko madongo kaka Imperial Kisumu Hotel nikech watero message marach ne jomoko kaka investors e Kisumu ka. Kendo wagoero kamano ne governor ma Kisumu mar really condemning wach manyotimre mar destroying property ni mondo kik ka watimo demonstration to wa picket peacefully. Kaka ODM nigi support base maber, Baba nigi strong base maber Uasin Gishu. Message mane manuaoro sama jo UDA beneno ni ofisgi owang' Kisumu kuonde ma Baba ni e stronghold. Wakwayo tolerance ni jitema bet wabed kwa ng'eyo ni gik moko mwatimo mondo kik wa destroy property.
Wadhi nyime pod wane kwayo motende gi weche mag ng'anyo kama ne riwruok mar imams kaachiel kod jodolo mag Kenya ka CIPK dwaro ni kweth mar Azimio we ng'anyo kaka yo mar chiwo luor ne dwe maler mar Ramadhan ma chakore jumani. Ka giloso e boma ma Mombasa, jotend din mar Jerusalem olero ni ng'anyo ma ichano tim wuok tich ka wuok tich biro kelo ng'ikruok ne Jo-Islam e kinde mag lamo kod tweyo. Poni tulo oluwo ng'anyo mag Jo-Azimio kaka nyotimore e bombe moko odiechieng' manyoro. Gikwayo jatend piny William Ruto mondo mi onon kwayo mag Jo-Azimio mondo girom e wach manyalo keto kwe ne jopiny duto. Hivi sasa tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ni matarajio yetu kati ya Alhamisi na Ijumaa tukawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu mwenyewe mwezi mtukufu wa Ramadhani anawafunga mashetani wote na maibilisi ili binadamu waweze kufanya ibada bila ya tashwishi yoyote. Kwa hivyo tunatoa mwito kwa wale waandalizi wa maandamano kwamba waheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. There must be a better way to approach the problems through proper approach and dialogue, instead of resorting to jungle law, thereby hurting people and our country's economy, which is counterproductive. We must therefore not be swayed to follow a path that will take us backwards instead of advancing forward. We urge all those antagonists who have followed the violent path to go back to the drawing board and put the lives of Kenyans above self-interest. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV wakawo ywe marwa mokwongo e weche manyien mag Migago odiechieng' ma kawuono kama bende aneno ka milome ma indiko na ka otende kod wach mar ng'anyo kama obonyo nyamade wuode Kanyadoto nowacho ni en sani en Narok wuok Nairobi ka koro rie dala, wacho ni onge ringo tiagas nyocha ma maratari ringo to onge kendo achaka duok kendo Nairobi wuok Jumapil wuok tich kendo onge ringo. Mana en ka kondiko ka nyakora Ramogi nambari 36000 nambaro mar ote machuok kotende gi wach mar ng'anyo ma nyotimore nyoro. Nitiere ka moko kuom jok ma bende ndiko manyiso kaka weche gi chalo. Abdalla mar Katito wacho ni koth juma ber anyanya kacha kwayo jowa ni mondo wadonji e puothe nikech tich matek ema kelo chiemo. Erokamano ahinya kuom kete ka kendo chwalo ote makare ahinya ne oganda nyikwa Ramogi kaluwore kod koth ma bende koro sani ochako chwe e gwenge mopogore opogore. Yiena mondo akaw yweyogi kanyo nyakwa Ramogi ka duogo pod wan gi mathoth inyalo ndiko na namba 36000 kata bane Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kata Twitter handle Ramogi TV KE, kata nyalo follow mar Facebook page mara wuon George Batida di Cool. Kik idhi mabor, med mana kete ka duogo pod wan gi mathoth. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo fu ma serious ikite ngoma oake.
Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sapar odhiambo nyaka sapar gariyo. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 0711 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimora mora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gimana pando okibiyudo. Weche era medo bedo matek kendo mapek. In kende midwaro dhurufka to ino kibiyude. Sabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e od mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. In ni wuondre wunda kae to koro sani in idwa riembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mane Ramogi TV. Kik bai. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj, mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Iwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mane Ramogi TV. Kaende na shabiki.com. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Odhi nyime nyako Ramogi machiegni kendo bang' wuok e ywe adundo wayudo ni kata obedo ni jopuonjre nyoyao sikunde tok yweyo machuok. Moko kuomgi pod nigi midhiero kata chiedh nade kaluwore kod midhiero ma okel kod kech ma pod oluorogi. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogo yango ni kwan jopuonjre maloyo 3.2 ni kod ngaji. Machogo lero ni oro mosenano chakre dwe mar 10 higa mokalo
medrocho chenro mag somo ka jopuonjre moko ok nyal dhi e skul e yo makare nikech kech ma okwakogi. Orono bende osemiyo moko kuom jopuonjre go dar kod jonyuolgi ka gimanyo pi, chiemo kod chiemo ne jamni maggi. Kaburwane motende gi weche mag somo ni maloyo sikunde 10 pod ok dhi yaw nyanduat mar kaunti ma Baringo kaluwore kod monj ma itimo kod jomaundu manyayo kuo mag jamni. Jopiny makono ywak ni kata obedo ni apedha mitayo kod obila gi jolweny dhi nyime, jonjore pod monjo jopiny, gino makoro kelo luoro ne jonyuol kod jopuonjre e sikunde makono. Kata obedo ni jalup inspekta maduong' mar obila Gabo singo ni odhi go tache gwengego nyaka oneni jomaundugo manyayo kuo mag jamni otieki nyanduat mar Hoho mar Okak. Jodak malo ke kaunti ma Baringo nyiso kata manyo nyiso ich wang' margi nyobago ng'anyo ka gikwedo monj ma kinde ka kinde, ka bende ginyiso luoro ka gikoni nyaka e juma achiel mokalo ji 2 osenegi kama moko 4 dhi nyime yudo thieth kaluwore kod monj ma itimo kod jokuo mag jamni. Leo wanafunzi hawako report kwa sababu ya kisa ambacho kilitokea jana, ambapo mtu mmoja aliuliwa karibu na shule hapa kiwanja hapa chini. Na nafikiri wakati watoto waliposikia kwamba kuna hofu, basi waliamua kukaa nyumbani. Lakini mnaona madarasa yote hakuna mwanafunzi amewahi kuripoti shule kwa sababu ya ukosefu ya usalama katika sehemu hii, na kuna mashule mengine karibu 10 ambaye pia hawana walimu. Hapa tumepata mwalimu mkuu peke yake, hakuna, na kwa sababu ni local hakuna walimu wengine, kila mtu amebeba na maisha yake. Na hapa leo mnaona madarasa yote serikali imechenga, hakuna mwanafunzi. Tutatoa hiyo wakora, mkae usalama, na sisi serikali tuko hapa kuanzia wiki moja. Niko hapa na mimi niko hapa, siwezi ondoka hapa. Na tumeelewana? Tumeelewana hiyo. Therefore generally mkwe na usalama, mtulie, na sisi kama serikali tutahakikisha nyinyi ya kwamba hiyo wakora wako hapa, hii area yote itatolewa. Tumeelewana? Wadhi nyime jopiny mane weche makuo jamni kod monj ma kinde ka kinde odaro e miechgi e kaunti ma Samburu ywak kaluwore gi onge mar kar dak, chiemo kod pi ma bende ginyalo tiyo godo kaachiel kod lewni ma ginyalo rwako. Jopiny go masani ogo tache kambi mar jolweny, kambi joma lweny odaro e miechgi ma Loi Bongare kwayo piny owacho mondo mi ochiw kony mondo mi opargie. Negi yuago chal marach mag ngima e kambino, gino ma osetamo nyithindgi bende koro dhi nyime kod somo margi. Jotelo mawuok e kaunti no koro kwayo riwruok mar Msalaba Makwar kod piny owacho mamalo mondo mi one ni chiemo mag kony ochopo ne jodago. Maloyo anyuola 300 odak e kambi mar jomojotgo. Wangekuja hapa kwanza kuletea watu hema kwa sababu inanyesha. Kuja wangekuletea watu chakula kwa sababu hawana. Wangeletea watu dawa kwa sababu mahali tunasimama sasa ni mahali baridi sana, na watoto wataumia, na watu wazima ama wazee wataumia. Kwa sababu ya watu kuhama kutoka makwao juu ya directive ya serikali, sasa wamekuwa displaced juu ya insecurity na juu pia hii directive ya Waziri Kindiki. Kwa hivyo tunaomba hawa pia wasaidia wenye wamehama watafute mahali ya kuishi. Tunapitia mashida mingi sana juu ya Pokot. Sisi tumekuwa maskini wale wa mwisho. Tunakaa na shida, ndio sasa tumewasha na maboma zetu, tumewasha bomba zetu, ng'ombe wetu zimeenda, watoto wetu wamekufa, tumewasha maboma yetu, tumekuja kuishi hapa kama maskini. Watoto wetu wamekufa, ng'ombe imeenda, mbuzi, kitu yote imeenda. Tunakaa na shida mingi. Tunakaa kwa hapa na shida mingi. Hata watoto wetu wanalala maparanda, wengine wanalala mtaro. Nakora mwaka kurwa ketane
wang'wa kaka weche dhi nyime e boma maduong' ma Nairobi e kinde ma koro ng'anyo manyoro nyotimore. Wacho ni johala kod tije mamoko koro dok e wang'e boma ma Nairobi tok ng'anyo manyo thiro chenro mathoth odiochieng' manyoro. Johala moko orwako ng'anyo ka giwacho ni pek mar ngima medore ne Jo-Kenya duto kendo jatend piny onego kel fungruok ne Jo-Kenya. Kata kamano gimedo sayo monj kata ketho mwandu e kinde mag ng'anyogo. Dani watudre kod jafwambo marwa Simfros Okinda mondo onyiswa ne gigo ma timore e chuny boma ma Nairobi kotenore kod weche ma johala go wacho bang' ng'anyo manyotimore odiochieng' manyoro gi kaka gineno kod odiochieng' ma kawuono dhi nyime. Simfros, koponi iwinja, nyiswa ne to koro nyaka gie sani johala kaachiel kod Jo-Kenya mamoko mantiere e chuny boma ma Nairobi wacho ang'o seche manok kende bang' ng'anyo nyotimore odiochieng' manyoro ma bende waneno ka chal ka gima ong'iko chenro mopogore opogore koting'o mag ohala. Erokamano George Bati, awinji maler wan e chuny boma ma Nairobi kendo e toka ka ma en apaya maduong' mar Haile Selassie mano manitiere gwenge mag railways. Bende mana kinyalo ng'iyo toke kanyo nitiere gik mathoth kata mwandu ma bende nyokethi kaluwore kod weche mag ng'anyo manyobagi e boma ma Nairobi kae. Johala ywak ni kato bedo ni nengo mar ngima oidho. Gima lich en ni ng'anyo go nokelo kendo lal matamre gi nono. Kinyalo ng'iyo toka kanyo nitiere ot ma bende en odno moting'o dukni mopogore opogore. Nyalo ng'iyo ka dirisa mage otore. Kata kamano joma nyande nitiere dukano mane koro kawe e yor chulo kata mar rent sani koro onge. Nyiso ni wuon dukano ema bende koro nyak bi chul kata nyak bi chul ketho kata tumbe mitiyo go e genga peini kaka kama chunge ni gitoka kanyo ero ibiro neno ni sani chuma makamago koro onge. Wachore ni jong'anyo nyoting'o chuma machalo kamano ma bende kinde mathoth igeng'o go diere kama nyamburko ok onego bed ni bete. Mano bende koro johala ywak ni nitiere mwandu mathoth manyokethore. Bende watemo wuoyo koda moko kuom johala. Moko kuom gi wacho ni ng'anyo ni kare kaluwore ni piny owacho nyaka koro winji gima kweth mar Azimio wacho kotenore koda pek mar ngima. Johala ywak ni osuru masani gigolo mondo gitim ohala ni malo kendo ponono ni ng'anyo ne manyalo miyo piny owacho winjgi to gibiro rwako ng'anyono. Mak mana moko kuom gi wacho ni koro onego ng'i ni ng'anyono time yor kwe mar mondo mi kik wadhi nyime koda ketho ochumi ma bende gie sani pod rach miwuoro. Johala kaachiel koda jopiny wacho ni ng'anyo machalo kamano en gima kodhi nyime e juma ka juma mana ka koro Azimio nosewache to en gino ma bende koro biro kelo lal matamre gi nono. Okinyi ma kawuono bende gavana ma Nairobi Mano Johnson Sakaja no wuoyo kowacho ni kaunti ma Nairobi ok bi nyalo chulo lal mabiro kaluwore koda ng'anyo makamago. Ka bende koro kwayo piny owacho mondo bed piny koda kwethno mar Azimio e twak kaka inyalo los moko kuom ywak ma bende kwethno nigo. Bati mana achiel kachiel antiere koda Bishop George Odera kaeri ma bende en achiel kuom jogo manitiere boma ka kendo nyalo lero ni to ng'anyo mano timo odiochieng' manyoro nokelo lal machalo nade to en chenro mane ponono ni ng'anyo ne nyalo biro dhi nyime machiegni pastor. Erokamano ahinya kaluwore gi wach mar ng'anyo manyotimore ka mana kaka osewachi an Bishop George Odera nyan town ka kendo nyalo ka ng'anyo nyotimore nyoro nyo en lal maduong'. Ok ne mwandu kende to nyotimore lal mar nyaka jomoko e ngimagi. Kuom mano an kaka jatich Nyasaye to kod Nairobi mangima kod Kenya mzima wanyalo bedo kod kwayo mondo mi ogai mar Azimio moluor Raila Amolo Odinga kaachiel gi president marwa Honorable Excellency Ruto mondo gibed piny e mesa achiel mondo giwuo nikech wach miloso go piny mondo raia man piny ka oyud yo mayot mar dhi nyime gi maisha gi. Sani king'iyo adieri town nyokethore, ng'ama biro town onge, biashara matimore onge, gimoro amora madhi nyime onge, nyithindo madhi skul okwamo, gimoro amora onge, joma safiri onge, ng'ama nyalo safiri, gik mang'eny okethore sani. To wach ema loso piny kendo ka gibedo piny ma giloso, raia nigi konyruok. Mae momiyo wamedo oro kwayo makende. Wang'eyo ni pod ng'anyo nitie wuok tich manyien, mano pod ok wadagi ni nyalo bedo marach, but obiro kelo lal maduong' moloyo manyonenore nyoro. To ka ji obedo piny mowuoyo, biro kelo konyruok kamoro nyaka kuonde mamoko ne biashara ma ji timo, nyaka tije kuonde ma ji nitie. Mae kwayowa ne jowadwa ma jotendwa.
Bati mana kamano kaka iwinjo bende anyalo mana paro ni wawuoyo koda mago kuom weg nyamburko mago mating'o jowuoth kaka achiel kuom kambigo wacho ni odiochieng' manyoro ne giwito yuto margi madirom $2.7 ma giloso odiochieng' ka odiochieng'. Bedo ni nyoro ng'ikruok nobetie mane ok giyiepo, nyamburko magi kata kambino noyudo lal mar siling' $2.7. Bende giwacho ni pile ka pile odiochieng' ka odiochieng' giolo mauta maromo $4,000,000. Odiochieng' manyoro ne ok giolo mauta, nyiso ni kambi ma bende ginyiewo ire mauta noyudo lal mar siling' $1,000,000. Mago gin mana moko kuom lal ma bende koro jo ohala yuago. Luoro nitiere ni ponono ni ng'anyo machalo kama nyalo dhi nyime juma ka juma, to koro lal mathoth nyalo biro kendo ketho ahinya uchumi ma Kenya ma bende koro sani yulo. Bati Simfros, kapok awei, nitiere kalidho kanyo moko kuom jopuonjre ka wuotho kendo ng'ado apeini, chal ni gidhi manyo kuonde ma ginyalo idho nyamburko matero gi sikunde bang' ywe adundo mancha ne jopuonjre obedo godo chakre juma mokalo kadhi rumo. Nyaka odiochieng' ma kawuono, dipo ni kuonde mag idho nyamburko inene ka nitiere jopuonjre ma koro temo seso mondo mi oyude nyamburko manyalo tero gi kuonde gi mag somo. Erokamano Bati, gima wiye wil moka wacho en ni boma ma Nairobi kawuono opogore ahinya gi manyoro. Odiochieng' manyoro weche mathoth nochung' kendo gik mang'eny nok dhi nyime. Kata kamano mana kaka inene tokano, thoth chenro dhi nyime mana kaka pile. Aseneno kuonde mag nyamburko mathoth, nyithindo kata jopuonjre kaachiel koda jonyuol nitiere. Mak mana ni ng'ikruok mar nyamburko, samoro nyamburko moko nyok owuok e bombe mamoko kabiro Nairobi, nyiso ni koro nyamburko tin. Kata kamano aneno ka chenro mag sikul dhi nyime kendo jopuonjre kaachiel koda jonyuolgi ochomo sikunde. Erokamano. Kamana nyasi Mfroso Kenda kuom lipodno kowuok e chuny boma ma Nairobi, kama bende wang'iyo kendo wago tarubin ni to ang'o gini matimore kaluwore kod ng'anyo ma nyotimore nyoro ma bende nyochungo chenro mathoth ahinya mag ohala kaachiel kod yore mag wuoth e boma ni maduong' ma Nairobi. Mano Mfroso Kenda nyakwara Ramogi ka omiyowa lipodno kowuok e chuny boma maduong' ma Nairobi, ka bende onyisowa ni chenro chal ka gima koro dok e wang'e kopogore kod odiochieng' manyoro manyo ng'ikruok maduong' obedo. Koro wadani wadhi ane nyaka e mbalariany ma Maseno mondo wawinjane chenro mopogore opogore nyakwara Ramogi ka wang'iyo godo chal mar weche bang' ng'anyo manyo oweyo ka japuonjre moro achiel mar mbalarianyno owito ngimane. Wach michich ni nyo kiele kod magina. Erokamano ahinya Ajas mar Migori wacho ni neno Ramogi yo makare ahinya kendo amor kaka ukelonwa weche manyien kokalo e Ramogi TV. Wan bende wamor ahinya ka ikete Ramogi TV kendo imiyowa pachi ewi weche manyien ma wakelo ni. Ka bende aneno ka George Benja mar Kodwogo wacho ni George Bati wuod tsunami ane ni makare ahinya jowa mondo mi odogi e puothe koth chako chwe sani mondo waket gik manyalo konyowa e lo. Erokamano nya George Benja mar Kodwogo. Koro Ramogi wadhi ani nyime kaka naseng'isi motelo, wadhi e gwenge mag Maseno. Jopuonjre e mbalariany ma Maseno medo sayo obila kuom nego nyawadgi moro manyo ni e hike mar 3 mar tiegruok. Kaluwore koda lipot mar obila William Mayangi, nyowito ngimane bang' kanyochiele kod magena e ng'ute mane en kata ka en e hike mar 3 e mbalarianyno. Bende nyo giriwore kod johera mag Azimio e ng'anyo ma nyo timore nyoro. Lipodno yango ni obila bende kata obila auchiel bende nyo yudo hinyruok kane girakore kod jong'anyo. Adani mwatudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo e yor simo mondo mi onyiswa ka bende tang'onwa mago kuom gik matimore sani e weche mag ng'anyo manyo timore Maseno. Millicent, kiwinja to koro inyalo nyisowa ni to gin ang'o gene ma dhi nyime gi sani e yor simo mondo mi wang'e ni to nyaka gi sani jopuonjre mag Maseno wacho ang'o kotende gi tho mar nyawadgino. Erokamano ahinya George Bati. Achiel kachiel ka wan e rangaj mbalariany ma Maseno kuma bende wach manotimore nyoro kotenore kod ng'anyo mane obagi odiochieng' manyoro mane oweyo nyathi achiel kowito ngimane, kamachielo hinyore kod nyidendi moko ka bende ne otimnegi timbe mahundu ka obila bende ne ohinyore. Gie thuolo ni eni wan e rangach kaendi kaluwore ni odiochieng' ma kawuono jopuonjrego eko oramo ni nyaka koro giyud ratiro margi ka giwacho ni nego mane onego kata hawi marach mane magina omako godo japuonjre wadgi no endi ne ok otimore e yor ratiro, ka giwacho ni chal ka gima obila ne otimo mano ka ging'eyo. To kata kamano kiraneno sani kaka bende wan e dhoge kaendi, neno ka obila sani ool kar romgi e rangaj mbalariany ma Maseno kaendi mar mondo mi okony e keto kwe. Kaluwore ni jopuonjrego kaka inenogi gin kuonde e yore duto matuso madonjo Maseno kaendi mondo mi ginyal
bago ng'anyo margi makende magidwaro godo mondo mi omigi kod ratiro mar japuonjre gi mano hinyore gi moko mamoko bende noyudo hinyruok no endi. Gie thuolo ni endi obila osechopo ka endi kendo gitemo keto kwe ka giriembo jopuonjre go endi kod iro malungo wang' kama bende gisiko gimana kaka inya neno kanyo neno ka jopuonjre go gudre kanyo ka ging'anyo mamuol ka gidwaro ratichgi ka obila bende ni ka endi kodgi rikari mondo mi girakre ginyal keto kwe. Zima ni wabiro bende apaya ma ng'ado mbele rangaj Maseno ni endi luwe ok yot kalure ni geche makalo kata mago maluwo ndara ni endi kapok ichopo kae ni to nitiere bedo jopuonjre ma ochung' gi chien kucho ma bende tambo geche kalo kendo gijuogo gi maka gari moro amora madakalo ok ogolo asoya moro matin mamiyo gi e wang'ayo kanyo to ok ginyal kalo. Gie thuolo ni mana kinalo neno gigudore gi e toke kacha kendo imed ba iro malungo wang' mondo mi onyal kweyogi kik gimed kelo rochruok kata chochni e weche mag wuoth. Kaka ineno endi en rakruok e kind obila kod nyithindo jopuonjre go eko ka bende giraore gibayo kite gikoni ne obila to obila bende bawonegi iro malungo wang' mondo mi onyal kelo kwe. Ng'anyo makamano kik gidhigo nyime kaka inya neno kanyo. En ng'wech machalo mar oyeyo kod paka kata kamano wabro ng'eyo ni to bang' maendi ang'o gini madhi timore ka ang' wanyalo yudo pach jopuonjre go eko bende ang' wakaw mondo mi ginyiswa ni to gin gi gigeto ang'o kod ng'anyo magi bago diche ma kawuono ni endi to bende gin gi geno ni gibro yudo ratich kotenore kod nek kata hawi marach mane magino mako godo achiel kuom gi makoro sani osewito ngimagi kama moko to medo yudo thieth kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga ka bende mamoko manyiri ma bende ne onyalo yudo tim maundu odiochieng' ma bende rakruok nono bedo odiochieng' manyoro bende medo dhi yudo thieth e osiptando nogo. Ka kamano George Bati kionge penjo moro amora taduoko ni esigo mondo idhi nyime kod weche mamedo tucho e mesawa mar weche mar Ramogi Bati an kuom Erokamano Nyamili Senta Dhiambo kuom walipodno nyako Ramogi mane chal kaka weche chalo sani e mbalariany ma Maseno kama jopuonjre obago ng'anyo kaluwore koda tho mar achiel kuom gima wachore ni nyochiel kod magena gobila ma bende owito ngimane kinde ng'anyo manyo itimo koda kweth mar Azimio la Umoja One Kenya. Kanyaka gie sani jopuonjre mag mbalariany ma Maseno pod dhi nyime kod ng'anyo ka gidwani mondo obila olernegi gimomiyo nyogi tiyo kod magena e timo tim kamano. Nyako Ramogi wach ma bende pod iluonwa gi jofwambo magwa manitiere Kisumu. Millicent Dhiambo ni kanyo kendo ang' ne kelni kaka weche biro medo dhi nyime mbalariany ma Maseno kotende kod wach mar ng'anyo no. Wadhi nyime kod mamoko kwawere kod mago mag ng'anyo wadonje motende kod weche mag doho. Joyal buche ojiw mondo mi one ni gipogore tije e yo makare kaka yo mar tieko dhungruok mag buche e doho kaachiel gi miyo ratiro jogo ma ochualo ng'ur mag e doho. Ma kwayo mogol kod ogai mar doho Martha Koome kinde mane oyawo nyasi mar dhialo tich maber mar joyal buche e boma ma Nanyuki. Koome oyango ni nonro nyiso ni doho ok osebedo ka pogo buche marom ne joyal buche. Koome olando chenro mar winjo kendo ng'ado buche e bwo ndalo machuok kama wacho ni gichano winjo kod ng'ado buche maromo 86,854 kochopo giko dwe mar auchiel mar higani. We are looking forward to how Kenyans can be able to file their cases, and immediately we give them a date for hearing, and within 3-4 months we finalize their case, and within 1 year we have finished their case. Because no Kenyan wants to come to court year in, year out for their cases. But we seek cooperation from Kenyans because we have identified some of the bottlenecks. The reasons why there is backlog is because they file cases and they don't want to prosecute them. Kakoro wadhi nyime ni jotije ma ondiki e yor oraka matiyo e piny owacho mar kaunti ma Migori ma pok oyudo chudo margi kuom kinde maromo dweche auchiel dwaro ni tend kaunti no oru chenro mar chudo mar osara margi. Kinde no piny owacho mar kaunti ma Migori olero ni gidhi nyime kod chenro mar yango jotije duto manie orak kapok ochulgi chudo margi. Jatend migao ma ochung' ne jotije kaunti ma Migori Caleb Opondi ne owacho ni chenro mar chulo jotijego chakore odiochieng' ma kawuono. Jotijego geno chudo gi ka gidwaro ni piny owacho mar kaunti ma Migori otiek midhiero ma gisebedo ka gikaloe kama oting'o leo mar chudo margi.
ne wabedo piny gi management mo winjore ni nitiere kama nwagike ma verification no chakore on 13th ma until now odhi mbele ma wadong' gi sub counties ariyo ma en Nyatike to kod Gisuna West ma gigo dhi mbele to gisani be wachako bede aput moro gi waziri to kono wani the payment is dhi chakore kawuono gi samo wuoyeni kama wuoye kod kawuono ni anoka channel bero crash yie nigi dhi chulo wa dweche adek mokwongo, then the rest gibo chulo bang'e nigi chudo osedeko ma dwe mar 7 makoro wamako wadhigo ni kapok wanwang'o chudo. Nigi family wage onge kaka nyalo yudo thieth, wan wawegi ok wanyal yudo thieth nikech NEF wa gi NSSF wa pok ochul from last year dwe mar 7 nyaka sani. Wasetemo ka watimo verification ka jok ma ondik ma kojologi bende osebedo ka nie tich kata ok ginie tich. Omiyo wan kaka county government ma Migori wasetimo arrangement mar chulo jotich ma kojologi msara mar ndalo magisetiyo. Wawere kod ma ni Migori kama geno nitiere ni jotijego kaka osengene gino gibiro chako yudo chudo margi mondo gin bende gidhi nyime gi ngimagi ka bende gimedo konyo timo tije manomigi kod piny owacho mar kaunti ma Migori mondo ganda makono yudo chenro makare koting'o mago mag ler kaachiel kod rito alwora. Nyakwara Ramogi wadhi nyime tuo kod onge mar chiemo gi weche mamoko koro en midhiero ma omako nyithindo e gwenge mag Ngoi Susu e kaunti ma Laikipia kaluwore gi oro ma okwako kauntino. Kaluwore gi nonro ma otim gi jochiw thieth e bwo chenro mar Beyond Zero program en ni chiemo mimiyo nyithindo mar geng'o tuo mar kech ema bende imiyo jodak makono kaka chiemo ma ginyalo gayo godo kech. Jodak makono opuoyo chenro ma piny owacho mar kaunti ma Laikipia timo mar kelo negi jothieth machiegni kodgi ka giwacho ni magi biro konyogi gologi wuoth ma chiegni romo kilomita 10 nyaka e boma ma Olmoran ka giyud thieth. Jalup gavana ma Laikipia Ruben Kamuri bende opuoyo chenro ma kamano kolero ni nyithindo yudo chanjo kaka dwarore. The supplements that we're supposed to be giving to the malnourished children in a way that when we give them the plant peanuts, they go home and share with the rest of the families. So you get, when we are doing our follow-up, very little improvement of the children who have had malnutrition is seen. Hospitali kujengea hapo kusaidia watoto na sisi iko na shida ya maji, shida ya chakula. Kama wangejengewa hata dispensary hapa kwa Ngoi Susu ingekuwa afadhali zaidi. Kwa sababu wanaumia sana wanapofika hospitali, wanafika hospitali kama wameumia zaidi. Na sometimes hata wanapoteza watoto wao. You can imagine when it came here, some of these kids, some of them were not accessing the immunization, but I'm impressed we are able to offer the first line immunization program and it is our hope and we will continue offering this program, the level 1 healthcare, primary healthcare programs. Erokamano Nyakwara Ramogi, pod wamedo luwo pachi kotende kod weche ma ioronwa kata ote mari kotende gi weche manyien ma wan godo odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi lere gwenge mag Ndhiwa kazi miyo to med mana timo kinda eka Kenya nyalo dhi mbele yo makare maniluongo ni Opolo Denish wacho kamano. John Krigler kawuok Awendo sub county ma Migori wacho ni Ramogi TV mit maratari aneno ni mondo polis owe ji ong'any nono to ong'any nono ka gimedo garo ji to gik moko biro medo kethore. Okay, eno wacho ni obila bende kik rakre gi ji e kinde ng'anyo ma kamano, ni wewa ji mondo wuothi otim ng'anyo margi, ka wacho ni obila korakore kod oganda to ma dipo ka okelo kethruok mag mwandu. Duor Julius kantiere Maringa Beach wacho ni antiere dala mar Budalangi nyoro en mana kwe kende kendo onge gimoro amora manyo timore. Erokamano, awinji maler Rongo mane ayie Calvins jama wacho erokamano ahinya.
kuom kete Ramogi TV. Gin mana weche mamedo donjo kanya kwa Ramogi kaachiel kod pachi mabende in bende medo ndikona kokalo weche manyien mag Ramogi TV. Gie sani nyakwa Ramogi wadani wakaw yweyo moro adundo, to ka waduogo pod wabiro medo dhi nyime gi weche mamoko manyien kotende kod weche mabende imedo gol ewi ng'anyo manyoro kama jotend duond bura mar UDA bende Nairobi ka oloso kendo bro ng'eyo mano mabende niluonwa kod jafwambo marwa Walter Nyambaga kotende kod wach magigolo. Omiyo kik idhi mabor, medo mana kete ka. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Halo, tafadhali waita kwa wapi? Leta wacha mambo mingi tafadhali, kwa unyenyekevu. Mara pilau, mara managu, fanya hivi. Leta kama yeye tafadhali, leta hiyo, itakuwa inanifurahisha katika maisha yangu yote, kwa sababu managu, mara unasema pilau, mara sijui chibis, hiyo yote hainisaidii katika maisha yangu. Leta kama yeye. Asante sana na Mungu awabariki. Dial *811*401# to get leta kama yeye. KMET Technical and Vocational Training College Madre Kisumu miyo jopuonjre thuolo mar somo tije mag lwedo mondo mi okonygi ne ngimagi makiny. Kepo marwa ma higani mar 2023 sani dhi nyime ne courses kaka hairdressing, beauty therapy, food and beverage, tailoring and garment making, computer package kod ICT classes. Ne mathoth yowa tol e namba mar 07 11 65 9371 kata ndiknwa e email e vocational@kmet.co.ke. Kik thuolo ni bayi oko. KMET Technical and Vocational Training College, the institution of excellence. Nekora Ramogi manakana sengisi motelo ni wadhi tudore kod Walter Nyambaga kotende gi weche mabende wachi kod jotelo mag kweth mar Kenya Kwanza. Eni jotelo manie riwruok mar Kenya Kwanza okwedo ng'anyo manyota kod Azimio One Kenya Alliance. Giwacho ni ng'anyo yokelo lal kaluwore ni jo ohala moko nyo oloro kendo odiochieng' manyoro nyok yudo gimoro amora. Gikwedo jatend Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ka giwacho ni ng'anyo manyo oluongino nyo oken mamuol kaka nyo jo Azimio singo, kendo tipo mar tulo nyo kelo luoro ne jopiny ka jo ohala moko nyo wito mwandu e kinde mag ng'anyo. Jotelo go puoyo bila kuom duoko kwe tok tulo manyoluo ng'anyo mar Azimio. Odani watudene gi jafwambo marwa Walter Nyambaga ng'iso ni to weche ma iwacho gi kweth mag Kenya Kwanza gi gin gitudre kod yo mane mag degier mondo ti godo e neno ni kwe obedo e kinde mag ng'anyo. Ka bende jomoko temo wacho ni obila bende manyo chal ka gima rakore kod jopiny manyo wuok e kuondegi kadwani mondo mi obed kod chokruok, to sama nyo gineno ka chak keji to kore manyo rakruok obedie. Walter Nyambaga kweth mar Kenya Kwanza oloso ewi wach mar ng'anyo mar Azimio kendo giseyo tungni manyo obetie gi mutni manyo neno. Nyaka gie sani giketo yore mage magiwacho ni owinjo bed ni tiyo godo mondo kwe obedi e kinde mag ng'anyo go. Walter Nyambaga kuponi winja penjo mara ni
kweth mar Kenya Kwanza seyo Azimio kuom ng'anyo manyo bedo gi mutni gi tungni ma kagod kacha. Gento giwacho ni ang'o mowinjo bed ni itimo kata piny owacho owinjo bed ni ket ang'o mar neno ni ng'anyo ni obedo mar kwe kendo obila ok otiyo kod yo moro amora mar teko kata diro kuoyo wang' jopiny. Kwethgo mag Azimio oloso mopogore opogore e liare mar od bura ma kawuono niendi kendo bende gidhiyo nyime kod kwedo okang' mane okaw kod obila e kinde mane jong'anyo dhiyo nyime kod chwalo dwaro margi mondo mi owinji motenore kod kata mana pek mar ngima kendo yawo kuku mag duto mag duol matawiro pacho ka madholiech dendo ni Sava kaachiel kod mago mamoko. Kweth mag Azimio la Umoja oluwo ni obila nyotiyo gi teko mathoth ahinya kuom oganda ka e kindeno bende mago ma Kenya Kwanza bende luwo ni chenro duto mag ng'anyo nyok onyuolo olemo moro amora kendo gisundo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mondo mi koro ketie giko mag kit ng'anyo maketo kod magi gi sechegi wago mbaka mana kod moko kuom jo od bura mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance moluor Mheshimiwa Samuel Atandi machiegni kuom loso kod Ramogi TV kaendi mana machuok abro penje ni to ugolo twak kendo kwedo okang' mamalo yo mobila nyotayo godo chenro duto mag odiochieng' manyoro mag chiwo arita ne jogo mang'anyo to kendo bende rakruok. Erokamano ahinya. Wadana wach ni ng'anyo manyiwa loso nyoro en ng'anyo ma nyiwa timo kaluwore gi chike mani sheria ma piny kae moyie ni japiny nyalo wuok kendo nyalo timo ng'anyo to polis nyo wuok oko gi teko mang'eny ahinya mogoyowa gi lisase, ogoyowa gi tiagas, otoyo mtokniwa. Omiyo ok en gima ber ahinya. Wadwa ni mondo joma ni sirikal ochiw luor ni chike man Kenya kae moyie ni ng'ata ng'ata mondo otim maandamano kaluwore gi sheria. To Mheshimiwa nyigeno ni kuwuok Serena to nyalo dhi State House. Ang'o manyo timore mudolo mana kona nikech kore wacho ni chal ka gima gino masiemo map nyo siemo numa na ni State House ni yo isili. Ne okwacho nwa bodhi State House. Dongi nyalo winjo ka baba noloso Jumapil. No okwacho nwa dhi State House. Yes, so State House nyo kwadhiye but nyo wadwa dhi town. Mondo wawuothi town mondo watim ng'anyo i town. Nairobi City. But all in all, gimadwa na wachi ni ng'anyo wano nyo faulo. Nikech ne en holiday, kaka ne Raila olande, to nyo en holiday adier. Nikech onge biashara manyo timore Nairobi kae, kod kuonde mang'eny. Kaka Mega, Mombasa, kata mana Murang'a nyi winjo kondik ni onge ohala manyo dhi mbele kono. Omiyo wanyo faulo kendo warito chieng' wuok tich kendo. Mheshimiwa ichayo jogo mang'anyo kuom ketho mwandu mago jopiny kendo bende rocho chenro maseche moko kendo moko kuom jodito osewuok ka koro kwero ni okang' manyo okaw kod jok mang'anyo mar rocho mwandu inyalo kwan moko e gwenge ma Kisumu kod dier boma. Ote mane men go kuomgi? Joma ng'anyo ok keth mwandu jopiny. Joma nyo ketho mwandu jopiny gin criminals, gin joma richo. To gin joma polis onego bed ni mako gi to tweyo gi. Wan ng'anyo kolungo mondo waketh gik jopiny. Ng'anyo en ng'anyo mwatimo peacefully. Koro joma nyo ketho gik jopiny gin jokuoye monego mak to kik wach ni ng'anyo ema miyo jogo timo mano. Ginyalo timo mano kata chika onge ng'anyo. Donge jokuoye kwalo pile kata ka ng'anyo onge. Yes. To kiro gilun kinde mobila nyo temo tamo oganda moro donj kuonde moko mag wang' apaya kaachiel kod bombe mamoko mopogore opogore nyitiyo kod iro malungo wang' kaachiel kod kata mana mako moko kuom jo od bura. Jo od bura go osewuok oko kawacho ni nyo makgi ataro mar tok chik kendo obiro dhi ndiko ne bad migawo matimo nonro mar okwach kich pacho kaendi mondo mi ochak timo nonro ne moko kuom obila manyo ndhiyo jo od bura mamoko to kod rowere manyo timo ng'anyo. Ma to kore dwa chopo oganda jo Azimio kata jere mag Azimio kanye kaachiel kod jo od bura giendi. Wadwaro ni mondo wakwer gik maricho mitimo go sirikal. Kaka joma nyo mak, kaka nyo mak Opiyo Ndai nyo mak wan kode. Sama nyo osego wag tiagas waywayo wangewa to gidhi to gimako Opiyo Ndai. Opiyo Ndai nyonge kosa manyo timo. Omiyo jogo mako ji outside chik man tiyo omiyo nyaka wa protest. Okwanyalo weyo gin gimako maka kamano. Omiyo wabro protest kendo wang'isgi wasomne gi sheria kaka sheria wacho. Nokuyie ni mako ng'ato maonge kosa motimo. Okay, kakora wei monde dhi nitiere joketo mwandu makoro ni kod luoro kalori kit kaka chenro mar tayo ng'anyo niendi osetamo kata oko bede yor kwe ahinya talora mar dhowadh nam lolwe. Wan kod ranyisi adek mag machalo kaka bengi magawa kaachiel kod kuonde moko mag timo ohala mopogore opogore. Oteme ni nyalo bedo godo kaka jatelo ma bende seche moko bede e kinde mang'anyo.
joma kelo mwandu e piny kae ginyalo na kelo mwandu e piny ka Kenya en piny maber ma en piny ma sirikal luwe sheria to piny ma sirikal mobeti ofis en sirikal mokwalo kura mano ng'ano manyalo kelo pesa mwandu e piny ailano omiyo joma oringo go gin kare nego giring gidhi nikech oginya kelo mwandu e piny machal gi kaka marwa ni chal omiyo an ayie kodgi ni ka sirikal ok lu sheria sirikal olos tok chik nikech en sirikal ma president mokawo loch gi thuon gi kokwalne kura jogo dhi pinje moko mantie kwe. Erokamano mheshimiwa. But ibiro yiena mondo mi koro alor mondo awachi e Kiswahili matin. Ramogi Nyambaga ne dwa lidho Kiswahili kanyo kata kamano yo mar tudruok pod chalni ogwenyowa matin. Kiswahili Nyambaga no yawa kane koponi ok otiyo kode sani to biro tiyo kode seche mamoko bende koponi obiro tudore kod jogo bende openjo ahinya kotenre kod wach mar ng'anyo mane obedo odiochieng' manyoro. Wadhi nyime. Kambi mar Safaricom M-Pesa kaachiel kod mano mar Airtel e kind thuolo kata nie kind thuolo mag higni ariyo mosekalo osebedo ng'alo manyime kaluwore kod bedo ni gin e kembe adek motelo ma mine ma pacho ka jatiyo gi mwandu magi kaluwore gi nonro ma otim kod kambi mar timo nonro mar Ipsos kotudre kod riwruok mar BDS, bengi mar Equity, duka maduong' mar Naivas kaachiel kod kambi maloso ong'we yamo mar Samsung bende okawo rang'iny mag kembe 10 mokwongo ma joma mine thoro tiyo gi mwandu mage. Nonro ma kama oyangi e kinde mane kambi mar Ipsos opedho nyinge mag kembe 100 ma joma mine ma pacho ka thoro tiyo kod mwandu magi. Koloso e kinde nyasi no jakom mar duol mar Nairobi Stock Exchange kata NSE Kiprono Kitonyi wach okwayo kembe mondo mi olos mwandu ma joma mine thoro tiyo godo nikech thothgi ma jathoro ng'iewo mwandu ma itiyo godo e udi. Economic strength, meaning businesses can vastly improve on bottom line profits and create invaluable brand ambassadors if they're able to effectively address female customers and consumers. Well, there's some truth to the idea that women are household managers and they're key decision maker in many business organizations. There's also an equally strong body of research that shows that they're more discerning than their male counterpart when it comes to engaging with digital marketing. So it's not just that they make a decision, but they're also more discerning. So we need to really get a deeper understanding of who and how they make the decision. The woman consumer also has conflicting expectations and, hear this, complex demands. So are we positioned as brands to respond to her complexity? Have we understood her complexity sufficiently to make sure that we're not leaving boardrooms without having addressed it? We launched a product dubbed the Royal Circle, which is a one-stop shop that comprises of advertising solutions which cut across radio, TV, and our digital platforms. Now, the Royal Circle also incorporates below-the-line advertising solutions that give the brands that are loved by women an opportunity to stand out.